Tayari kinyiso pachi kotenre kod wach makamano. Kalumo ng'eyo process mar ng'ato bedo cabinet minister Kenya ka. In fact, en achiel kuom jomoyier mondo otim tijno mar hakikisha ni ng'ato bende cabinet secretary. To aparo ni gima lich ka endie ni Kenya ne nigi history moro miyo wakalo katiba mar 2010. Ne ok wadwar gik miluongo ni haphazard decision making ma president chiewo to yiriembo ng'ato kiny gotieno to chako duoke tich. Ne wawacho ni koseyieri president to in gi thuolo mar keto ng'ato tich, lakini mondo ikete mondo wane ng'at miketo ne ng'at moromo nyaka watere bunge mondi, nyaka wami bunge thuolo bende mondo oluong ji ma wajaluong ni public participation mondo gol pachgi. Kwa mfano Kindiki nitie ji manya wacho mang'eny ni samoro kaka nyicho negi ji gi bunde manyicha timore mang'eny ni samoro kane oponi ene mane minister kono golo orders go tinyalo wacho ni kata kano yiere motimo verdict to koro muduga mar ariyo ni nyaka ipenje questions nomera in be mane golo orders gi mondo negi ji to be ng'eyo ni katiba wacho ni dhano ngima mar dhano onego bed ni rito. Koro nitiere historical reasons momiyo and good governance momiyo nyaka wa vet ji. Koro ok ayie gi gima Kaluma wacho. Anyalo understand siasa motemo political angle motemo kelo nikech samoro sirikal ok onego bed ni onge cabinet secretary kwa muda mang'eny kaka samoro nyalo bedo sani niendi, lakini wan gi history and wan gi checks and balances and en gima ber ni onego bed ni ng'ato ka process wacho kaka yo monego bed ibed go bunge nyaka lu process no ka process ka katiba wacho yo monego idonj go ibed go cabinet secretary onego bed ni wacho ero ondik katiba onego bed ni luwe kamano ero. Stories magi ne wasetieko chon ase biro ramu kama ng'eny sana. Story mar chief cabinet secretary ne wasetieko chon. Ne wawacho ni ker onge thuolo mar yiero ng'ato office ma chalo gima nigi thuolo mar exercising powers ni make state officers. Koro en adier ni chik yiene katiba yiene ker kowinjore gi public service commission mondo gi create positions mek advisors gini kande kata moko state corporations gini ok onyal bokore no create position machalo mar deputy cabinet secretary ma katiba wacho ma state office ma katiba wacho ni onge Kenya kaendi and Ruto go nicho yie finally to yie kodwa. Ne wacho kata ni nitie joma Kaluma wacho ni anergi adieri to nitie joma ng'eny ma bende akade machalo kidero gini ma bende wang'eyo ma ok waping no mtich owuon, lakini ok wanya yie no biro ka wuondo gi ni tich momieno ni katiba no oluwore gi chik maber. Anamor ni at least kuom ma to kerin jotemo, lakini chutho anang'eni Kaluma nge wach ni chutho en ni jogi te nyaka dogi e bunge nyaka gibed vetted and wadogombu wang' ne adhi fuatilia one by one adro winjo questions man kech dikto dhi committee mar Kaluma mar internal security adwa winjo kaka gipenjo gi questions adwa ng'eyo ni jo mang'eny motegno weche human rights ratiro mar dhano niendi kaka injo negi joma beiga negi ji Nairobi kiny samoro nyalo negi moko be gipenjo koponi Kindiki komiyo gami Kindiki kwa mfano Kindiki ugolo kara gidwale bende ugolo answers motegno kopo kara nitiere evidence negi golo orders githiano ne ji umae sami tamo gi ne tijni oeu itiji mang'eny kata Kaluma nyalo bedo minister by the way itiji mang'eny manya timo tijni endi moluoro ratiro mar dhano moluoro katiba nikech katiba ni endi jigi wacho ka motegno ka ok itimo isebedo gi dweche 20 ok itimo koro sani wacho ni ker ma jogi endi ma joma nyien. Erokamano.